ne safety and security mar nyathi to kendo bende omiyo nyathi wuok e ot to chopo skul peyo koikore ne somo. Ero kama na yenya manene mana chiel kuom okenge nikech ang'eni mbaka maka mano nyalo go nyaka macha to ng'asa aneno ka ringo odwalo seko tende kod chike manyien mano mar chwalo omenda mano ne kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kaendi nyaka mbalariany ma bende wacho ni biro chwalo okenge mag somo. Wang'eni kuonde tiegruok laino mano kaluwore kod report kata na lokruoge mopogore opogore mana e sekta mar somo. Skul ka skul ibiro bedo kichiwo negi omenda to omenda makama luwore gi nengo ma bende japuonjre biro bedo katimo. Naneno ka noseyaw negi portal jopuonjre nose apply for courses girito mar mondo mi gidonje sikul lakini moren kikalo kata mana e courses mopogore opogore ananeno ka courses mantiere kod mbii kidwaro bedo daktari, kidwaro bedo lawyer, magi courses manengo gi ha. Manyiso ni nyathi masamoro ni piny kacha, masamoro yuto mar jonyuol ne ok ni maber. Ginyalo dong' oko mar koso timo courses makama. To HELB biwinjo ni formula mar chiwo omenda ne kony mag jopuonjre bende iridwa loki. En gima is very disappointing. Nikech ineno kaka chon iyudo kaka na en HELB to bora mana ni no kawi kata mana through joint admissions board to pesa ni bira according to kaka ne gi course mane dhi timo to koro changes mobete sani gi eki gin changes madhi miyo jonyuol ting mapek kabisa kendo kaki wacho no gidhi loro ne jomoko mane nigi nyalo mar timo gik aina go eko o nafas tema pod winjo ka pod apenjo ni en ga ng'ano mabet ga machiwo ga these pedestrian declarations nikech kosechiw gi kucho tiyudo ka piny koni gi hinyo ji to anto akwayo ni weura waya chaka nuo kendo ng'ato nitiere kata nitiere jomoko magintiere gi ulterior motive. The motive mar ulterior motive en ginene dwaro moro mar njao mar ketho. Man is the ulterior motive. Kora dwa ni mondo dana moro winji gima mino en dwaro mar mondo mi okethi pek kata ber mar somo. Emo mi yudo ka koro ing'ao ngas malo ma jok monego bedi benefit kata jok manigi thuolo mar mondo mi gini okonygi ok yud nafasni nikech Sharon kata kaponi no lunga mondo adhi atim medicine tadiera bech medicine no useketo malo pesa bende ngeni sirikal ok miyate donyo cha winjo ko wach ni koro funding ni sirikal bro time kaka gipimo no iro but modong cha janyuolna ok nyal chopo bade mondo mano chopo na kare ingeni koro dhi miyo gini koro kadhi timo koro kata onego be na timo medicine kata na timo law kata na timo teaching e mbalariany according to pesa no gini koro dhi miyo kadhi chopo kacha basto nafas gidong nenga koro ingeni tire gik moko monyalo timo sani Sharon but gin gik moko mahinyo oganda makiny tibo yudo ka jomoko ma kit giricho ma nigi chunje maginjao oganda giseneno ni gini kwa time to wadhi thiro gik mang'eny koro gibet kacha to gipango gik mathiro ganda ae koro jok madino haore kata mane Nyasaye no miya teko mani gini ne ginyalo timo koro gini ok gidhi chope mondo gitim koro en tim marach to pod awacho ni wan jonyuol ema pod wanyalo go kuko omiyo kata ka wantiere ka sadi agoyo kamano ni japuonj Boaz kendo gineno ka japuonj Boaz no se wuok magi to in bende luongo wa kae mondo